Erokamano janeno MALER tien agone Nyasaye erokamano mochako loso thuolo okinyi ma kawuono ni mondo achak awuoye gi ng'ato manena kawuono. Omiyo kapok adhi mbele kamoro amora ma intie janeno, adwa ni afulani mondo ing'e jal miwuoyo godo. Nyinga en Bishop Omedo kata Bishop Omeda, ja Kisumu County. Ae gweng' miluongo ni Kogony buto koro Gonda School, ajal mowar kendo ajaneno mar Yesu Kristo. Erokamano janeno, agone Nyasaye erokamano mochako loso thuolo mondo wachak warom kode e studio ka to mana e wach Nyasaye. Omiyo thuon wach ma kawuono adwa wuoye wacho ni ng'at ma Hape Rach. Kendo en adier ni ng'ato neno kinyi ma kawuono ni mane ok onindo, mabiro wacho adier ni Bishop ane ma apa osebedo marach. To kata kamano akelo wach mangima, akelo jal manyalo gonyo ng'ato kata manyalo golo ai marach omako mama moro kata jaduong' moro manena ka. Omiyo kapok adhi mbele adwa ni kamoro amora minena ikul wiyi mondo weche duto waket e lwet Jehova. Agoni erokamano Nyasach loch, akawo janeno ni aket e lweti, imiye winjo matut mondo Injili madhi yalo kata weche madhi puonjo olok ngimane kendo timne dwaro mar dhood chunye. Alamo ka an gi yie ni isemiye winjo matut e nying Yesu ma jawang'. Janeno ka ok aketho sa, mana kaka wacho ni thuon wach ma kawuono wacho ni awi marach. Kendo en adier ni jachien osekawo apji. Omiyo muma madwa somo kodi jo ana beach, wabiro chako kare achiel mondo wane jal moro mane Hape Rach. Kendo muma wacho ni jalni nosetuo kuom higni 38. Kendo ang'eyo ni higni 38 ok en higni matin. Omiyo andiko wacho ni malaike moko ne tugoga pi. To muma wacho ni kane gitugo pi kamano, to ng'at mane okuongo donje pigni ne chango kuom tuo moro amora ma en godo. Tiende ni rong'onde, pudhe, muofni. Tiende ni ng'ata tuo moro amora mane ng'ato nigo, ng'at mane okuongo donje pigno ne chango. To ng'atni nosebedo matuo kuom 38 good years. Koro ka malaike tugo pi, to en ji ne siko ka kuongo ne akwonga. Omiyo chieng' moro ka Yesu kalo to onene, to wacho ni ong'eyo maber ni jalni osetieko higni 38. Kendo Yesu nong'eyo ni osetieko higni mathoth kotuo. To amor gi Nyasaye makelo ka kendo amor gi Yesu no. Jal makoromo gi ng'ato, to kata en chandruok machalo nade, to Nyasachwa nyaka changi. Omiyo adwa nasom kodi mumano, kata ng'ato neno kinyi ma kawuono ni mawacho ni Bishop ne ok anindo otieno kendo ane ma weche tekora. Omiyo adwa somo kodi Marika Beach, aito wabiro dhi kaka Roho mar Nyasaye ochikowa. Marika Beach wacho niya, bang' mano Yesu nodhi Jerusalem nikech nitimo sap jo-Yahudi moro kuno. E Jerusalem kuno e bath rang'ach malong'o miluongo ni Rang'a Rombe ne nitiere yawo miluongo gi dho Yahudi ni Bethsheda. Yawo no ne nigi agulni 5. Ji mang'eny matuo kaka muofni gi rang'onde kod pudhe ne ninde agulnigo. Ne girito mondo pi otugre, nimar kinde moko malaika ne lor e yawono kendo tugo pi. To bang' tugo pi kamano, ng'at matuo mokwongo donje pigno ne chango kuom tuo moro amora mane en go. To ng'at moro ni kanyo mane osebedo matuo kuom higni 38. Tandiko wacho niya, Yesu nong'eyo ni osetieko ndalo mang'eny. Omiyo nopenje niya, idwaro mondo mi achangi koso? To ng'at matuono nodwoke niya, jaduong', onge ng'at manyalo keta e yawo ka pi otugore, nikech an kadwaro dhi to ng'at machielo kuongona akwonga. Yesu nowachone niya, chung ikaw piendi mondo iwuothi mondo idhi. Gi kanyono ng'atno nokawo piende mowuotho mi odhi. Janeno, agone Nyasaye erokamano nikech akelo Yesu no ka. Jal manyalo timo ne ng'ato uno. Mae momiyo muma wacho ni jal nosetuo kuom higni 38. Nitiere kinyi ma kawuono ni, nitiere ng'at manena ka sani. Nitiere mama moro manena, kata jaduong' moro, kata nyako moro, kata kijana moro, kata chiliel moro, ma wacho adier ni Bishop ane mane ok anindo otieno Hape Rach. Nikech asemanyo gimoro to ok ayudi. Ing'eni ai marach mako ng'ata ng'ata.
ai marach kia kata in gi pesa, ai marach kia kata dak machalo nadi, kateringo gi Prado, kateringo gi V8, ai marach anodonjo kuom ng'ata, enokia kata daktari kata lawyer, ai marach enokia, omiyo kinyi makawuono ni akelo jakondo mula. Halunge gano sipla saro sulemaro kinyi, halunge gani chieng jamundu. Entire sudo kawabiro lame, jal mwacha diene pasa, jal jano setiko igni pradega do boru. To ino kangeo ni marini osetiko igni adi, kata chandruogini osetiko igni adi, nike samoren tuo. Akeno setiko igni adi, nike chisete mogidak teche, samori isete madir ki madho yap, kate mwonyo yap, lokro konge, iwijo ko setiko igni adi, kawuno bilo lamo kulinya sai, samori ntiche me semanyo, adiri semanye, iwijo ki semanye igni adi, hadiri ngisi samoro ni kuja keso, samori ngisi na kuna kaji, samori ngi pepas, adini sumo ingi degree kata ingi master to tichi semanyo toke yode iwinjo ki semanye igni adi nikech kawuono biro lamo kodi Nyasach polo samoro en nyathi esmi semanyo ndalo mathoth adieri isemadho yath lokruok onge isedhi nyaka osiptende gynecologist bende iseneno nyathi pod otamore iwinjo kamar ni osetiko igni adi nikech ndiko wachone ya jalcha no osetiko ni 38 to ka Yesu no wachone ni chung mondi kao piendi mondi wuthi mondi dhi ma jalcha no dhi kata in bende hawinjo ka Nyasaye no biro timo. Dichuo misemanyo ni nyako kata mama iwinjo kisemanye igni adi mimanyo toke yudi jaber jaola joluono gongero kamano adier king'iyo ti jaber to ne dichuo makindi otamore iwinjo ka gino sedhi kodi igni adi unsa mori det to gini kethore aketha ichegi matimore iwinjo kosetiko igni adi samoro dhake misemanyo adier mikendo tamore upango nukendiru to kochopo to wachno ruchere malal iwinjo ka gini osedhi igni adi samore ni kwe marot emese manyo lalo mathoth to keyudi nukendoru kueru muluongo ne mana ne sweetie darling honey mago nurumo te iwinjo kosetiko igni adi to kawuna kelo Yesu manyala iluongre jal manyalo duto te samore na dier ich memako to lwar piny himako to gidweche adek to ejno osewuok iwinjo kosedhi kamano ndaladi kata osewuok didi nikech kawuona kelo Nyasaye manyalo chungo ma Nyasachwa timni samore no ala mineno ichako to timre ichako to podha iwinjo ka gino osedhi igni adi samoro teme pago mondo mi igere dala otamore igni maluoro samoro dale mi paro mondo mi igoli ok timre isepango mondo igol samoro isetego igni 15 nyaka jolupni osegolo mier te in podi iwinjo ka gino osedhi igni adi samoro poko nyumi dhok hinena ka samoro mamu wachna tino nyathina churi no kele kata diel weche gi osedhi kodi igni mathoth iwinjo ka ok nyalore ta amor gi Nyasaye makelo ka jal manyalo timo en tire sudo ka iwinjo jalcha no setuo kom 38 good years to ka jalcha Yesu no wacho ni chung mondi kao piendi mondi dhi tire ni oge gima tek matamo Nyasachwa akani man yusetiko igni adi awacho ni samore teach mimanyo toke yudi ingisi ni kuja kesho samoro ingisi na kuna kazi samoro tich no rumo samoro se apply mathoth duoko ongo to kawuono Nyasaye wachonia chung mondi kao tich e nyingi Yesu nikech onge gima tek mano setemo tamo Nyasachwa samoro ntu maringe chogo samoro maringe remo samoro ntu sukari samoro en asma samoro en pressure samoro en wich bar musiko osedhi kodi igni mathoth hokene ka chang biro timore chieng moro mama moro biro irungisa ni bishop nani ni kiale Lolwe TV pastor wiyose bara kumi gini pirare okigariyo 20 good years osemwonyo yath lokruok oge maya thine no ng'iye dende sama no manya ang'ise na biro lamo kodi Nyasach polo mondike jo Ibrania 4:12 ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo obith moloyo pala maligangla madhogi 2 to sama nwalamo kode Nyasaye no chango mama ne instant miracle kare onge gima tek manosetem motamo Nyasachwa timo akeni mari ni osedhi igni adi na wacho ni samara nyathia misemanyo Hape Rach isewacho ni bishop ane ma Hape Rach okanyal nyuolo nyathi mating ji nyuolo tano kating Hape Rach
Samoro nasedhi osiptal, samoro isedhi osiptal, daktari wacho ni mari ni growth, mano nosegol, Hape Rach pok iting'o. Weche gi dhi gi dhod chunyi. Adier ng'iyo gima ni tok timre. Samoro imako adier to wuok gi dweche adek. Isewacho ni bishop an ema Hape Rach. Iwinjo, andiko wacho niya, chung' mondo ikaw nyathi kawuono e nying Yesu. Kendo Nyasaye biro timo. Iwinjo kang'o matek matamo Nyasaye. Samoro ne kendo adier tede misemanyo. Isewuotho mathoth. Nyiri wetene gi chuo. Inidong' mana kanyo nyamasi. Idong' ka Hape Rach. Kata ng'at maluonge ni sweet darling honge. Adier weche gi lit e chunyi. Osiepeni nosedhi. Nyaka nyimine ni maluwi nosetedo te. In emidong' ka weche gi dhi gi dhod chunyi. Adier Hape Rach. Samoro adier kama nitede dichuo noriembi. Nyithindi tini tero dalau. Tini pango ot kendi. Weche gi dhi gi dhod chunyi. Iwacho ni Hape Rach. Ikia gimetimo. To kawuono kelo jal manyalo golo hai marach kuom ng'ato. Mama moro be chieng' moro biro ira ng'isa. Ong'isa ni bishop ane masama ne yalo hai marach to ane marach no maka. Pastor asetemo tedo tamore. Han gi nyithindo adek. Ng'ato ka ng'ato gi wuonegi. Han ka tin ka tok kabedi. Weche gi dhi gi dhod chunya. Sama nokawo nambana. Sani igni nong'isa ni pastor igni 10. Kapok otenda sani. Sama nomanya talamo kod Nyasach polo. Nikech ondiki muma Isaya 64. Isaya 46 verse 4. Ni kata ka usedoko moti to pod an en. Kadier kata ka wi osetelwar to pod nating'o malo. Sama nalamo kod Nyasach polo. Nyasaye matimo ng'ono madongo. Duoko noyudore kendo noyudo dichuo e yor ono. Iwinjo kamari ni osetiko igni adi. Nikech jal makamane mabiro lamo godo. Hadier ng'ato nena kama onge kwe. Hadier negi kendore ka gihero ni magluongo mane sweet darling. Mago norumo. Ng'ato samoro ninde bedroom, ng'ato ninde sitting room. Hokuwinjru e dhok. Mago norumo te. Hape Rach. Hadier ng'ato samoro chieme oteto ot mari. Hape Rach. Nikech kwe otamore ok nyal betie. Weche gi dhi gi dhod chunyi. To kawuono Nyasaye biro timo. Mama moro be chieng' moro biro ng'isa ni bishop. Ani masama ne yalo ai marach koko norome ot. Ne wakendore kwahero ne maluongo ni mna sweet darling. Mago norumo te. Bishop aonge kwe. To kore ka wan gi nyathi achiel. To sama nomanya. Tang'ise nondike sa 9:6. Ni nikech nonyuolnwa jawan. Adieri biro nyuolonwa wuowi. Loch nobedi e lwete. Ne luong nyinge ni jabura maono. Nyasaye maratego. Wuoro manyaka chieng'. Kendo ruodhi kwe. Nyasaye nokelo kwe. Kendo mama ni noyudo kwe makende. Akiani benda wuoyo gi ng'ato. Masa moro kayalo to ng'ato wacho ni bishop ane minena. Ani ng'eno kane ng'ato Roho Maler ema nyalo neno ng'ato. Nikech Roho Maler ema fwenyo gik mopondo. To kawuono Nyasaye biro timo. Adier kijana moro nena ka. Kata dichuo moro nena ka. Opango mondo mi okendi otamore. Samoro kenda adier. Opango mondo mi okendi. Weche gi dhi malal maruchre. Owacho adier ni bishop ane ma Hape Rach. Akia gima timore ngimana. Gini osedhi gini mathoth. Mana ka jajal manine mumacha. Kane Yesu wachone ne yani. Ni chung' mondo ikaw pino chako ndiko statement. Ni Yesu an ji kuongo na kuonga. To Yesu ng'isa ni kaw pieni mondo iwuothi mondo idhi. Kijana moro nena ka. Mwacho ni bishop an weche gi dhi gi dhod chunya kia gima tima. Adi samori kendo to mondo wei mari ngi malan mating nyaka misigo te. Skata samina nani. Hidong kitedo di kendi. Weche gi dhi gi dhod chunyi. Iwacho ni bishop ane ma Hape Rach. Kiyala e marach to ane mo maka. Weche gi dhi gi dhod chunya ne okanindo tieno. Paro nega. Samoro nodhi nyaka gi nyithindi. Weche gi lite chunyi. Nikech Hape Rach. To kawuna kilo jal manyalo golo ai marach. Nikech wabiro lame kodi Nyasaye. Kijana moro bende chieng' moro biro ng'isa. Ong'isa ni bishop ane ma osebedo marach. Hana kendo to mon dhi adhiya. To bende okwachwanyre. Gima golo gi bende akia bishop.
ana ywak pile, aonge kwe dhod chunya, nodwa kao tol mondo dero wacho ni oro ma e piny ka, to sama no kao namba ne Lolwe TV momanya, ang'ise ni duto nyalo ne ng'amo yie, magi chunye ka chunye, magi lang chunye, moluwi nyaka kapango, gidagi ni okinyal kendo, okinyal bedo gi nyathi, okinyal bedo gi dhako, sama nwalamo kode Nyasaye, maju chiende ka noywak matek agoluru kadhi, kijana ni no kendo dagi chiege nyaka sani. Wawuoyo awi marach momako ng'ato. Mawacho ni Bishop ane ma Hape Rach, adier kang'iyo ngimana to Hape Rach, ok anyal neno breakthrough. Samoro adiero Hape Rach, to kawuono chung' mondo ikaw kata jaodi manodhini biro duogo e yor ono, chung' mondo ikaw chiegi e yor ono e nying Yesu. Nikech onge gima tek manosetamo Nyasachwa. Samoro ng'ato nena kadier ma Hape Rach. Wacho ni Bishop kiyalo e marach to an. En kochako business to nyaka lwar piny. En gimoro amora monyalo chako madhi maber onge. Adier kata kopidho chiaye dala onge manyuolo kata nyathi. Adier kata kopidho yien to gima dhi maber onge. Hape Rach. Adier kata koketo business mar omena kata ng'at manyiewe onge. Kata oketo mar rech ng'at manyiewe onge. Kata noyawo mar wuoche kata mar lewni kata ng'at masudo bute onge nikech Hape Rach. Wawuoyo awi marach manyalo mako ng'ato. Adier kong'ena kata wacho ni Bishop Hape Rach. Adier onge gima kochako kata okete M-Pesa ene ma jokuoge kwale. Adier kata koketo duka kata hardware kata ng'at manyiewe onge nikech Hape Rach. Wakele jal manyalo golo awi marach. Adier samoro in fundi, adier in gi workshop. Iloso gik mabeyo ndi. To kata ng'at manyiewo onge nikech idong' ka Hape Rach. Hai maro ohala nolale lweti. To kawuono Nyasaye biro timo. Haluonge ni jakono mula sule mar okinyi. Hajaluonge ga ni chieng' jamondo. En Nyasaye mok lokre. En ma kano neno jalcha. Uneno ka jalcha osebedo matuo kuom higni 38. Kendo Yesu nong'eyo ni osebedo matuo kuom higni mathoth. To sama jalcha none chako ndiko statement. To Yesu wacho ni yani winjo. Hae weche mang'eny. Gima wacho ni niya, chungi kao pieni mondi wuothi mondi dhi. Nege kanyo no ng'atno nuchung' mokao piene modhi. Kata ng'at manene studio kaka wuono, ibiro dhi e nying Yesu. Nyasaye biro telo ni e nying Yesu. Nikech onge gima tek manosetamo Nyasachwa. Wawuoyo awi marach. Na wacho no okia kata in gi pesa. Okia kata iriembo gari. Okia kata in ja pesa wangelando. Majo unoge ni ja pesa wangelando. Hai marach mako ng'ata. Wawegi ng'ato katidak mane estate madongo dongo. Hai marach nyalo maki makata dhako kurome dhok. Ng'ato ninde room ne. Unu chiwo mana gokinyi tumosore mana na bari yako. To kawuono kelo jal manyalo golo hai marach. Hentiere studio ka. Omiyo wawegi ng'at mawacho ni pastor. Ane ma Hape Rach mar ohala ok nyal dhi mbele. To kawuono biro lamo kodi iwinjo chung' mondo ikaw ohala ma jachien nolal e lwetini e nying Yesu. Kendo ibiro timo ohala. Iwinjo ka ang'o matek matamo Nyasaye. Wawuoyo ng'at ma Hape Rach. Adier mama moro nena kasani. Kata jaduong' moro nena kasani mowacho ni Bishop ane ma Hape Rach. Nikech dala na kongo nolal godo chup. Nyithinda no soma die to kongo mono gi yudo tich. Samoro kongo mono gi gedo, kongo mono gi nyombo, kongo mono gi dhi mbele. Onge weche manyalo dhi, weche gi lite chunye. Wacho ni Bishop ki yala marach to an. Nyithinde matindo chak ni Mr. DDO, tiende ni ya daily drinking officer. Kijana moro chieng' moro winja kayalo. Ong'isa ni Bishop ane ma Hape osebedo marach. Na soma dier to kanyal yudo tich. Nikech kongo sedhi gi dhod chunya. Hagomo mondo awe to tamore ni ok anyal weyo. Nikech nosebedo addicted. Tang'endo komadh nohero. Kata in mena ka sano kimadh nohero. Nikech samoro mako kata chiliel moro. Owacho nogolo lock. Ibiro golo nyaka milango. Nikech ikia gima timore. Kare mae hawi marach. To sama no manya. Tang'ise ni manya biro lamo kodi Nyasach polo. Sama no lamo kodi Nyasaye matimo maber. Nogolo awi marach mar kong' ma jachien noketo. Kendo noyudo tich e nying Yesu. Kata kawuono ng'at manena ka Nyasachwa nyalo. En ok oriambi be ok olokre. En achiel nyoro tinende manyaka chiel. Kendo ting'e duto no pare. Wawuoyo awi marach. Na wacho no okia ng'ato. Okia kata riembo V8. En okia.
Hape Rach mano mako jalcha kuom higni 38, mano higni ma ok tin, mago higni mathoth, nikech mari ni takialo sitigo higni adi. To kawuono Nyasachwa nyalo timo mana kaka notimo ne jalcha. Nyasach ok riambe ok olokre. Nitiere Hape Rach momako ng'at manene kasani mowacho ni bishop kiyalo Hape Rach to an en kipango ni mondo mi idhi gedi ionge ot dala. Hape Rach ipango to gimore matimore ikia gimore machako wuoke. Samoro nisenyieo nyaka mabati, samoro nisenyieo nyaka musmal ne piny mondo mi chak wuoth mondo mi idhi gedi otamore higni maluoro nikech Hape Rach. Samoro ipango golo dala. Hape Rach nyaka osiepni nosegolo dala te. Samoro nyaka joma luwi nosegolo dala. Higni osedhi 20. Golo dala otami nikech Hape Rach. Wawuoyo Hape Rach manyalo mako ng'ata ng'ata makata in gi pesa. Pok ineno ng'at man gi pesa to onge dala ot dala. En samo gimoro timore, kore kidhi kuny tikunyo, kore kikunyi tikuny tipimo ot nikech Hape Rach. Iwinjo kawuono kelo jal manyalo golie Hape Rach. Entiere studio ka wabiro lamo kodi Nyasaye. Jal mawacho ni bishop kiwacho Hape Rach mar gedo to an samoro nogeni mana mar kwer kawuono notho kata meru iluongo ni malito siko mabati mokabiro to be gipadore to odno bende ka ji kalo to en ma ji goye mbaka ji wache kakalo wacho ni bishop ane ma Hape Rach kiyalo Hape Rach to an manyaka sama yalo to ji wacho ni bishop ane minena. Iwinjo jaduong' moro nobiro ira motimo na neno nonena kayale Lolwe TV ong'isa ni bishop ane ma Hape nobedo marach anyono higi 50 ta onge ot yawuota nosekendo nyiga nosekendi to bishop aonge ot. Sama na winjo kayalo owacho na lewe piny Nairobi ka bishop alewa aonge ot kaka dia gedi otama tiyo ta kama pesa dia beda kia. Sama na keto lweta iwiye, sama na lamo kode Nyasach polo, Nyasaye manyalo golo Hape Rach kuom ng'ato nikech nokenero mare. Chunja noluwe nyaka piny Nairobi otame ni ok onyal gero ot. Gik moko 4 ma jachien kedo godo ma kendo bedo gi ot kod dhi nyombo mago gik madongo ma jachien kedogo ma ka ng'ato konyono piny motegno to onge breakthrough. Ka ng'ato koluongo Nyasach polo, Nyasaye ma Paulo gi Sila nogolo kani e jela, Nyasaye ma nogolo Paulo gi Sila e jela entiere monyalo golo ng'ato kuom Hape Rach. Shadrach, Meshach kod Abednego bende nonene ka nogologi e mach mager makakni. Kata kawuono onyalo golo ng'ato kuom Hape Rach midhi ged dala duru mitim neno e nying Yesu nikech onge gima tek manosetem motamo Nyasachwa. Awuoyo gi Hape Rach momako ng'ato. Samoro mako chiliel moro nena kadier ma jaode nonindo nyaka kamogede onge. Adier samoro kako pidh nyithinde otamore weche gi dhi gi dhot chunye. Samoro anyuola no ma nyaka mwanduge te odong' nyamasi. Hape Rach wayale Hape Rach manyalo mako ng'ato. Adier samoro mpango center otonge weche gi lit dhot chunye. Wawuoyo gi chiliel makamano mawacho ni bishop ane ma Hape Rach weche go kiyalo taweni ane miyala. To kawuono mor gi Nyasaye no, mor gi Nyasaye makelo ka jal manyalo golo Hape Rach, Yesu Kristo, jal manoromo gi jalcha to kano romo kode to wachone ni winjo chung' mondo ka opieni mondo the. Kata kawuono Nyasaye no nyalo timo. Nyasaye no nyalo timo. Japuonj ok riambi, japuonj ok lokre. Waneno gik madongo motimo. Kata kawuono biro timo ni mama chiliel mawacho ni bishop ane makiyalo to ane madong' nyamasi. Kawuono kelo Nyasaye no ni ka ene sudo ka Hape Rach. Okia katiriembo Prado, katiriembo V8, en okia Hape Rach. Inyalo ni Prado to ot tami gero. Adier lite dhot chunye kiparo nikech Hape Rach ma jachien noketo. Jal moro bende biro timo na neno ni bishop ane makiyalo Hape Rach ane mana Hape Rach odong' koda. Weche gi ne lite dhot chunya. Adier an gi ot kenda chulo ot 30,000 e piny Nairobi ka. To ni ot otamagero dala. Maka pango ta chulo 30,000. To nang'ise ni winjo chulo ot ober kendo ndikwa ni dak maber to ber. To goyane terubini.
Donge neno ka weche gi nyalo bedo malit ka chieng' moro gimoro timore dalau kore kidhi gedni iwinjo kore kigero ni to ot imiyo kuyu 30,000. Weche gi nodhi e dhot chunye sama nawuoyo kode to wacho ni bishop weche gi lit e chunya adwa ne lam koda mondo abed gi ot dala. Noyudo ot e yor ono. Jal moro bende nobiro iro ng'isa ni bishop sama ne yalo marach to an nachako gero ot nochungi e kore. Ne an gi pesa to pesa olal e lweta ni pap. Akia gima timore ma ot no nochung higni 5 ma simiti 50 olokore kidi. Nang'ise ni magi chunje motamore ni ok inyal gero ot madala. Jomoko nosegero ot maber to ok ginyal donje. Jochiendo gi ma ok inyal ninde. Sama nalamo kode Nyasaye notimo ono manyanga jalcha ode mano ywak cha norumo. Kela ni matek kawuono. Samoro nyathi skul moro bende nena ka. Ma Hape Rach oneno ka ok odhi tiko skul nikech ok one kama fi biro ae. Wawuoye ae marach. Samoro adier chon noriek kendo noyudo mana namba maber tino dok mana chien okia gima time nikech Hape Rach. Wawuoye ae marach samoro ene college ok one ka ok odhi tieko. Hape Rach owacho ni bishop kiyalo ae marach to an to kawuono winjo ka Nyasaye biro timo. Samoro adier tuo moro gore kit ngimane otame ni ok onyal siko skul ok onyal somo. Wawuoye ae marach mana kaka jalcha nobedo matuo kuom higni 38 to sama Yesu nodonjo miracle notimore. Iwinjo nyathi sikul kata kawuono awinjo ka Nyasaye biro timo nikech Nyasaye ok riambe ok lokre. Sara gi Ibrahim nonene ka jok oseti ma Nyasaye notimo miracle. Kata kawuono akia ni ine piny mane nikech adwa lamo kodi Nyasach lochno. Nyasaye manyalo golo ae marach ma ok okia kata in gi pesa. Ae marach kia kata mwanduni. Ae marach kia kata kaka idak. Yesu kende manyalo golo ae marach kuom ng'ato momako ng'ato kawuono ni. Onyalo mako ng'ato mawuoyo mana kende ka janeko to ok janeko. Onyalo tami kata nindo otieno nindo tamore teri to ji nindo. Ine maguogi magiyo te otieno ine miwinjo nikech Hape Rach. To kawuono adwa lamo kodi Nyasaye. Weyane gimetimo. Akia ni ine piny mane. Kata in Mombasa kanyo. Iwinjo kiwacho ne dieni bishop ane ma Hape Rach. Kata in Kidubei kanyo. Kata in Oyugis. Iwinjo kiwacho dieni bishop ane ma Hapa osebedo marach. Kata in Migori kanyo. Iwacho dieni bishop ane ma Hapa osebedo marach. Kata in Kisumu kanyo. Kata in Busia boda. Kata in Nyakach. Kata in Kano. Iwinjo kata in Nakuru. Kata in Mount Elgon. Miwacho dieni bishop ae marach kiwacho to an. To kawuono daoro Nyasaye kama intie. Nikech andiko wacho niya bade ok chiek be itiyo kodino. Adwa ni walam kodi Nyasaye. Weyane gimitimo. Kinyalo mako TV timaki. Kinyalo gocho gi penye tego. Nikech andiko wacho niya bade ok chiek be itiyo kodino. Chieng' moro jal moro nena kama. Kayalo ka piny Mombasa. Ene otanda mar midekre. Sama nalamo kodi Nyasaye nomol gi chonge to kochopo e TV to miracle otimore mochango instant miracle. Kata in bende weyane gimitimo. Mak TV gocho gi piny wadalamo kodi Nyasaye. Agoni erokamano Nyasach loch. Akawo janeno ni akete lweti. Akawo mama ni akawo chiliel ni. Akawo jaduong' ni akawo nyako ni. Akawo kijana ni. Akawo nyathi skul ni. Ma Hape osebedo marach Nyasach loch. Timne ono gi ranyisi. Mana kaka ne timo ne jal chemoma. Dhi kama entie te timne. Alamo kan gi yie ne setimone e nying Yesu majawar. Janeno mana kaka wacho ni nyinga en Bishop Agustin Omedo. Aja Kisumu County. Haigeng miluongo ni Kogony buto Korogoda School. Ajal morwar kenda ajaneno mar Yesu Kristo. Kapok awe nambana mabiro ringe piny ka. Kanisa na maleme iluongo ni House of Hope and Redemption International Church. Wayudore gweng' Babadogo Primary School. Kanye mawane gi hall maduong'. Kaine chuny town Nairobi ka ikaw number 25 to lori terminus Mwiso. Ti igo namba na madhi weyo nini endi. Kapok aweyo ago erokamano ne jo Lolwe TV te
Samo Chola, director Nyasaye mondo gwedhi kaachiel gi Niko Kelo kod joma tiyo e Lolwe nyaka director ma kawuono mar kamera. Nyasaye mondo gwedhu duto te. Namba mar simo en 0726 84 39 41. Anuoyo 0726 84 39 41. Namba machielo minyalo yudago en 0750 38 34 99. 0750 38 34 99. Ka ok kamano to watudre e sach Nyasaye. Shalom.